Nok mar pi biro bedo kata biro medo kwako moko kuom kuonde dak mantie boma ma Homa Bay kaluwore gi kethruok mar odundu ma osebedo ka keyo pi. Yangore ni odundu go kethore kuonde ma ilose apeni matindo madonjo e bomano. Kambi mochung' ne keyo pi e kauntino Mawasco wacho ni giseyudo lal ma ok tin siling milion 20 nyaka ne gedo mag apeni go chakre. Gedo mag apeni matindo madonjo e boma ma Homa Bay osebedo ka dhi nyime e kuonde dak ma e bomano. Gedo mabende osemuko chenro mag keyo pi ne jopiny e yo ma owinjore e moko kuom kuonde mag dak mantie e bomano. To seche moloso wang'ayo to ng'iyo kaka ung'ado pipes gi seche mung'adogi ginyalo miyo ji sida, jok moko koro koso pi. Koro ko wang'iso chon kamano to nyalo ng'eyo ni pipes gi jok moko koro ok yud pi e utegi, jok ma koso pi be koso pi mang'eny. Sida ma wan go en ni ndara ber kendo loso ndara wamorgo nikech mano maendeleo mar gweng'. Lakini pi ochodi masani kaka pi nyalo choponwa kuonde ma wantie mondo wakonyre gi pi. Wawinjo matek e mokalo nikech pipe ochod kamoro amora mane lose ndara. Koro wakwayo akwaya ne jotendwa mantie mano wayiero ni mae seche ma gimbe ginyalo bedo machiegni mondo gimiyowa kata yo moro monyalo konyrego kapod iloso ndara. Contractors momi migao mar payo ndara gitimo maber kendo keto apaya maler, gogi lam kata miyo gibedo kuonde manyalo miyo wuodhwa bedo mayot en gima ber. To e thuolo ma gitimo mano ok gimiyo luor udundu mag pi kendo udundu gi gikawgi ka gik manono. So e thuolo mang'eny yudo ka gin ka gichako tijgi to gimuoma muoma, giyiecha yiecha, gichodo pipes wagi.